Chiko mar higani en wuok tich mantiere kod mor mathoth nyakaramogi dhano mor koni kod kocha piny duto mor machiegni wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago magie weche maomiyo pek. Na bado Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja otele chenro mar keto ler e chuny boma ma Nairobi. Lema Malindi ogoyo gono kendo ndhiyo jokanyo 43 mag kweth maundu masando jopiny e boma no. So these guys started beating me up. They beat me up and I was taken to an Harrier car. I was put in a boat. Jafwambo mar itoboke mar People's Daily ma Homa Bay Habil Onyango monji mohiny e wi sigana mamulo mibadhi mayande ondiko. Erokamano nyakaramogi leo duto mag tudruok gin mago moyaw kendo nyalo loso koda ka mi apachi weche mopogore opogore ma wabiro bedo kwa kelo nigi elak sechegi. Nyinga Ochieng Emmanuel bed koda e chakruok nyaka giko. Obila e boma Malindi apedha margi omako kendo jokanyo 43 mag kweth maundu mosebedo ka rocho arita kendo kelo luor ne jodak ma Malindi. Obila lero ni apedha no otime kinde limbe kamanda mar obila manam Chumbi Ali Nuno e alwora no kama okwayo obila mondo med teko e kedo koda chije machando jodak. Apedha no mane otime gwenge mag Karima, Soweto, Milano kod Mugadini e tong' ma Malindi. Omaka chije 11 makanyakla mideno ni Wakali Mwisho ka gin kod simbe 14 michichni gin mag kuo. Hakuna jua, hebu funga macho wewe. Tumjele umejua wewe. Wewe. Asili yangu tu wewe. Gani? Unaweza gani? Wanafanya bado unacheza nini? Wewe unacheza nini wewe? Toa chini. Hili timu yako ni gani? Wewe. Jalmor mawuoke kadak ma Kapseret County ma Bomet Odinet sendo bila machebilat kod chich mar ni onego nyathi kaluwore kod jodak ma kanyo. Unyathine moyanka ka Hilary B kone rodho nyathine majegni 12 Emmanuel Kimutai ma gikone ne owito ngimane. Janyuol ni ne ores kod obila lwet jopiny ma igine wang kod timno kendo ne opor kuome gi gocho modhi wang achiel nyaka sani en lwet obila kine ma pod nonro dhi nyime. Tuko hapa tukikemea chambo ambayo ilifanyika na tunatetea kwamba Emmanuel lazima apate haki yake hata ngawaja amekufa. Watu ambao wanaishi upande huu waliweza kushuhudia kwamba Emmanuel aliweza kuchapwa na kuchukua muda mwingi bila kushughulikiwa kwa hospitali. Pia apila alipelekwa hospitali maelezo haikuelezeka ya kutosha kwamba yeye alitipiwa vizuri, sababu hakukuwa na ukweli wakati wa kuelezea chambo ambayo ilifanyika. So niko hapa ni kusema kwamba sisi hatutakubali kifo ya Emmanuel ambayo ilifanyika kwa njia isiyokubalika. Ni hali ya matibabu, Emmanuel akupata matibabu inayostahili na tunahitaji hiyo haki tendeke. Mamake yuko, wazazi wake wapo, na kile ambacho ningeomba kabisa na sina haya kusema haya ni kwa sababu unajua uchunguzi aliwezi likafanyika kama kuna watu ambao kuna pati ambao watu wangestahili wawe ndani sahi. Kuna watu wangestahili wawe ndani ili uchunguzi ifanyike vizuri. Na tunataka hiyo kitu ifanyike. Jandiko magazet ma People's Daily County Homa Bay Habil Onyango sani remo saso bang' jomoko monje kendo ogoye. Koloso kod jofwambo wetene boma Homa Bay kinde thieth Habil wacho ni ne ochope magawa moro Homa Bay kendo kanye mane omonje kitude kod ndiko report moro oboke mamieno jatij County Homa Bay mayudo asoya kendo ndiko jitiche yora panda taro machik. Jok ma jofwambe County Homa Bay kokale tendegi okuongo timno kendo dwaro ni non wachno motegno. Gikoni nyaka koro chiwo arita motegno ne jofwambo kendo chiwo luor ne tije jofwambo. Ngato ningiremo kuome. Ngato lokola ukam mbele.
moro natimo on Friday. Mane touch on ndiko jotije magalagala. Mimi appointment letter to ikawo masoya. Koro ng'ad ni endi, nyako ni endi, no oma 170,000. Koro story no appear on the People Daily, gi Western Insight. Koro kana dhi kar kanyo endo, kare nyako mane miyo moro achiel matiyo lands, ne ni kar kanyo endo. Nobedo touch, ene manokawo one of the receivers mag bribes. I never knew ni kare ne en kar kanyo endo. Koro bang' mano endo, to gi chuna ni mondo andik apology story. Jogi nokawo nyaka simba, magi yawo Facebook account mara, magi apologize on my behalf. Koro bang' mano endo, giwuok koda, gisoya boot mar Harrier. Koro kae magi chuna ma gimiya nyaka njaga mamadho. Monj mano timni Abilo Nyango en gima wan kaka jofuambo, riwruok jofuambo Homa Bay County Journalists Association wakwedo e okang' mamalo, kendo wakwayo polis ni mondo bi omak achije 4 mano organize motimo kendo mohinyo Abilo Nyango, ma kunyalo neno dende ohinyore, wang'e okuot, ribs gi otur, to bende equipments gi mag tich bende omaye. Director of Public Prosecution, wakwayo Ethics and Corruption, please bi uru wuog oko mondo umak jogi mondo justice one notimre ni achiel kuomwa kaka jofuambo. To dwani mondo wachi ni jopiny okwabi luor, bende onge gima biro buogowa mabiro tamo watiyo tijwa kaka onego wati. Kohero nu negwa wate, tu negwa, to wabiro chung' e ratiro marwa mar nyiso jopiny gik monego giwinji, mondo jopiny obed gi paro mar ng'ado rieko gima nyalo konyogi. Thoth jodak ma Kajot Mongore ma Kihoto, Naivasha, koro ni kedo kod monj mar rao mawuok e nam Naivasha ka koro ngima jopuonjre ni kamrach. Kuom dweche mathoth, chandruok mag pio ulo osenyo jodak 15,000 ma koroni kendo gikedo kod tuoche kaka nyaldiema. Wachore ni mier 3,000 moting'o jodak 15,000 oyudo hinyruok kuom ting'ruok malo ma pi e namno, kendo thothgi ok nyal dar nikech onge kata nok mar omenda. Jodak ni kod luoro mar monj kowuok kuom le ma koro to wuotho e alworano moloyo to rao, kendo bende gin kod luoro mar tuoche matuch manyalo hinyo ngimagi. Wanateseka, si ni kweli? Kwa hivyo mimi waombe ya kwamba hiyo wakati ukifika tuwapatie basa. Flooding imeenda zaidi na watu wengi wamekuwa displaced. Tuko na around 3,000 households. Hiyo ni kumaanisha around 15,000, watu 15,000. Kwa sababu one household iko na familia ya zaidi ya watu 4 ama 3. Niombe serikali ya kwamba iweze kufanya compensation kwa hawa watu. Maanake watu wako na title deeds, na hizi title deeds hazikutoka binguni. Hizi title deeds they were processed by governments that were there. Bado kuna watu ambao wako ndani ya maji, na hippopotamus ambazo ama viboko ambao wako pale katika maji wanaweza wajeruhi any moment. Na hapa by mwendo wa saa 12 manyati siko hapo, viboko siko hapa, hata ukitoka unafika pale unapitia kwa viboko. Singine hata kuna choo amejaa maji ya kukunywa wananunua. Iko tu malaria kidogo kwa watoto wachanga, kwa sababu mama ya watoto wanasidi kwenda hospitali. Odoge County ma Nairobi, Governor County ma Nairobi Johnson Sakaja anotoni kweth mong'ere ka Green Army e tayo chenro mag lere boma ma Nairobi. Jotich moinga 4,000 mag Green Army dhi nyime kod neno ni ojow yugi kendo apaya ma boma ma Nairobi ler, chenro ma kama dhi nyime kata dibed ni se gi johala kod jodak ma Nairobi. Sakaja koni okawo okang' ma kama maneno Nairobi ler kendo geng'o midhiero mag chido mar alwora. Walisema ya kwamba mkiwa confirmed mtalegea kwa kazi. I want to confirm, tangu mshike barua nimeona nguvu imeongezeka, jitihada zimeongezeka, na bado si ndio hiyo?
I want you to know I always keep my word. Nikisema nitafanya kitu, nitafanya. Hata saa nyingine kichelewa kidogo, nitafanya. Kadi kaunti Manandi, Senator Manandi Samson Cherargei okwayo migao mar pur mondo luma piyo lokruok e sekta no kojiwo okang' no kende e yo makare man jopur yudo konyruok e tijegi. Kolose kar chung'o bura ma Aldai oywak nitie pogruok maduong' e bech chiemo mawuok e puothe e pacho ka. Gino miyo jopur mathoth ok yudo ohala. Cherargei omedo ni jopur tiyo matek to kata kamano yuto margi ok rom kod luya magikete tijegi kendo onge medruok e bech pith kaka cham, chai kod chak. Kuanzia Bomet, Kericho, Nandi, Vihiga hapa mpaka Mount Elgon, Bungoma, mpaka Kisii na Nyamira. Bei yetu kwanga mbovu sana. Hata tunapoongea kilo ya majani chai imeanguka chini ya shilingi 23. Lakini ukienda sehemu nyingine, sitaki kutaja sehemu, wa bei yao ya kilo imeenda juu. Sasa unalipa 23 shillings, 19 shillings kwa hizi makampuni zetu za majani chai. Ule mchunaji chai anachukua 50%. Fertilizer, maintenance. So wakulima wa majani chai sasa wamebaki tu ni custodians na hawapati ile mapato ya majani chai. Na kitu ingine ni bonus. Kwa sababu mwaka jana tuliona sehemu ingine bonus yao ilienda mpaka 60 shillings. Lakini yetu ikaanguka mpaka chini ya 19 shillings, 23 shillings as per the factory. Mimi nataka nishukuru rais, lakini nataka niulize Wizara ya Kilimo. Ile guarantee minimum returns ya kuongea reforms kwa majani chai lazima yarakishwe ndio wananchi wapate nafasi na value for the tea farming that we do in Nandi County and across the country. Wiki ijayo waziri wa agriculture ataapia before the committee of the Senate so that we discuss. We want mkulima akienda kulima apate value kama Koro mogitokiro report motenore kod mago matimore gwenge mag Nandi wadhi yweyo kata kamano kutenore kod monj mane otim ne jafwambo manotimo beno ka otimo pogore ntiere kaendi. Ero kamano Idresa Juma wacho no Chieng' Emmanuel jok malarore kod jofwambo nitie gi magi pando jafwambo e wang' jopiny kendo nyiso jopiny gik matimore omiyo jok manotimo mano nego kawnegi okenge mag chik. Ero kamano kuom kete kaendi ng'at maluongore kaendi ni Andman Odhiambo bende nokolose weche mag jofwambo wacho no Chieng' Emmanuel fwambo nego mi luor fwambo yao wengewa jok manotimo monje makamano okwa yie godo kata matin. Ero kamano Gloria Anyango wacho ni Homabay gik makamago konego timre wan joma olony. Ero kamano Gloria kumote machal kamano abe king anene makande kantire gwenge mag Ndhiwa gi tuk paka go yieyo ma idwa ket kod jofwambo en mano moko biye godo. Ero kamano kumote oginji mathoth manena galaxy chigi kenda somana otegi matin. Dan Pole wacho ni onena maber ka intiere gwenge mag Siaya. Ero kamano kuom kete Ramogi TV. Joseph Oduor wacho no Chieng' Emmanuel in bioro mana weche otene kod jofwambo en ang'o ma jogo laro gi jofwambo giwe jofwambo tim tijgi. Ero kamano kuom ote machal kamanya kora mogi wabro bedo kokaw yweyo mokwongo kata kamano kik idhi mabor waduogo tok yweyo matin. Sayudo nyodo nikelo nyako chia cholokore nyaje nung'ani sandi nango nyako chia nigi yere kendo jalo siko kachandi gi mon nyako chia utemo kadhono Be jalno mohero dongruok ne ngima makin para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime e neno ni opidhi yiende kendo rit bunge jogo mating'o gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo milion 5 sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org.
Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Anamor, nikech Mishika, gi jokuoyego onge kama owuok. An abiro timo kama. We adonjo e ka mondo an arang. Ka adonjo e kanyo to samoro onge gima dhi nyime. Jogi tema kodhoga. An sani koro ngimana nitie kama tek, nikech saka sawa ya pinje kama Mishika nitie, to kaka nyalo wachone ni Mishika okwal. Aparo nyathi choluo temo miyo nopondo ne mamani. Mano nyiso nitie gimoro marach to nyalo bedo ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar migago. Mokuom jodak e kaunti Migori dwaro ng'eyo kaka omenda maromo $177,000 mane oket tenge masiro dongruok e kaunti Migori mageto gwenge mosedong' chien e weche mag dongruok moyudo kaka Equalization Fund osetiyo kagiwacho ni chenro mar dongruok mathoth monego tim kod omenda ni pok otim. George Juma miyowa mathoth. Ei komenda magare ko pare kod dek nyagare ko pare kod ang'wen. Ward mar Mabire kaunti Migori ma osedong' chien e weche mag dongruok ne oketnegi omenda tenge, omenda mong'ere kaka Equalization Fund maro $177,000. Moko kuom wards manoyudo omenda ne gin moting'o Kaler, Miuru Bay, North Kadem, Makalla Kanyarwanda, Wiga, Wasimbete, kaachiel kod Nyamosese, Komosoko. Chenro mag dongruok ma oting'o mano mar kunyo pige, gero ute thieth, tudo sitima kod mamoko mano 42 onego tim kod omenda ne. Kata kamano jopiny wach ni thoth chenrogi pok otim ka moko bende osetim to ok otieki ka koro gigombo yudo ler kaka omenda ne osetiyo. Ward rep ma North Kademo limo Bonyo mane oyier mondo koro obedi kamiti mar Equalization Fund e lo jopiny e kaunti ma Migori wacho ni adiere ni moko kuom chenrogi osetim ka moko bende pod okwamo nikech midhieche mathoth. For North Kadem Ward, osetim placenta, osekuny pi ma Kolanya, osekuny pi ma Kala, osege dispensary Masere, to pok otim barabara Mandiwa, pok otim daraja ma Geng'adiel, to kendo pok olos sitima ma Kituka. Olemo ni midhiechegi ne ochakore ka jopiny ne oyiero chenro mag dongruok magidwaro mondo koro timnegi, to ne ok giketo omenda moromo ma nyalo tigo e timo chenrogo duto. Mistake motimore en mistake mochakore from jopiny themselves giwegi. And I want to be very specific. Kidhi Meuru had allocated 3.8 million. Ni mondo oger go hospital moro aparo ni luongo ni Nyakumo something.
like that. Okinya gero maternity wing gi 3.8 million. Lipot yang chedego mag dongruok mane dhi muonyo omenda malo milion 5 ema thoth gi poko tim nikech midhiero makoni kod kocha. Next ma above or below 1.5 million. Not team tendering the national side. And most of them, in fact, I would say all of them have been done. Katamana P Manoketi below 5 billion. Or say Kon Kendo GTO Gipigo. To ma above 5 million. Because of that confusion, Mama Chocha. No terigi ne county government of Migori. Ni mondo ne team call the procurement process. Ndara no pokoger. Daraja no bende pokoger. But Pima Kolaja to Sekun. Gipi Makala Bosekun, even though Negin Bende above 5 million. Togi dispensary Masere, Bende was above 5 million, and Bende Osegere. Duaro nitiere mondo koro ket lai makare, maneno, ni omenda ni Mariculization Fund, oti kode kaka winjore, kende kinde mowinjore. Ok ni keto japiny keto pesa, ma iti ng'e ni pesa no ok dhi timo, ok dhi time. Koro uje bende wayudo the technical team to advise jopiny sama iketo, sama giallocate pesa ne project. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar jotije kambi ma Niang' ochungo ng'anyo mar jotije kembe 4 mag sukari e pacho ka maende gin mag piny owacho to nyaka sani odes. Jagoro mar riwruogno Francis Wangara kod jakom Bernard Wanyonyi wacho ni okang' ni gikawo bang' riwruok e paro kod jotelo mag kotu mokwayo luso kod piny owacho mondo ochul gopgi ma bilion 20 mag jotijego. Kata kamano, jotelogo wacho ni ka singo mar kotu obi nyago olemo to gibiro kawo okang' machielo. Hatulali kwa sababu tunaona tarehe yenye tulikuwa tumekubaliana na serikali mwezi wa 10 inakaribia. Wameitisha mkutano Nairobi kuanzia Alhamisi na Ijumaa. Lengo litakuwa ni kujadili hali ya malipo yao itakuwa namna gani. In our memorandum, we had agreed that in July another payment would be made to the tune of 1.5 billion. As we speak, the money has not been released. The excuses we have been having with the government have not been very much convincing to us, because they give excuse that since the money is going to come from government, it takes a bit of time when it is change of financial year. Unfortunately, up to now, they have not made those payments. We may take further action, given if we realize that the government is not committed to making sure that every person is paid his dues. Once we realize that the government is playing games with us, then we are contemplating to take any action we believe that will save employees from being neglected or being assumed by any means. And therefore, we demand that government be serious and be committed to making sure that employees are paid everything that is owed to them. According to the calculations that we made when we went round, it has revealed that the amount that is supposed to be paid to these people is running to the tune of about 20 billion that is supposed to be paid to the 4 companies. The government should be prepared, the new lessees should be prepared to make sure that this payment is given to the workers before that 1st of October, which is just next month. Toklimo ka jot ma jatend piny biro Nairobi jotelo moko e gwenge mag Kisii koro neno lemo tok tend duol mar Ken Hagi Kura Mole County neno chal mag apaya ka giloso kod jofwambe paw tuke mag Gusii kotenore kod gavana county no Simbarati. Apaya mowuok daraja 2 kochomo daraja 1 flyover en achiel kuom apaya mowinjore losi. Gedo mag apeyni e county no giro ni biro yawo thuolo mag tije ka achiel gi keto yore makare mag jowuoth ka achiel gi johala tero mwandu mag chiro e counties mag Kisii kod Nyamira. We want to shame the devil because they are talking of a lot of things around. Oh, it's just a promise. We want to make it a reality. And I'm happy that the top most leadership of the ministry, they are here. Therefore, for our people, we're going to work. We will continue going to State House if there is more work to be done. If there is more money, we'll go. Because finally you'll ask us, what did you do when others were getting into all these projects? We are now adding an additional 5 kilometers. We have seen part of the roads as the governor has seen. And don't tell the governor, the dream is a reality now.
For us, we have been instructed to come down here, scope the works, do the designs. We take back to our CS. We are going to be funded and start work. This is a directive from the president that we need to sort out the congestion within this town. So tumekuja hapa siku ya leo tuangalie wenyewe, tuangalie so that tukiwa Nairobi tayari tuko na ile picha ambayo tunafaa kufanya ili tusuluhishe mambo ya congestion kwa hii town. Jagoro migori migao mathieth umo luga kawuono limo kathieth majara migungi Odinga Teaching and Referral maidore boma ma Kisumu marango chal mare moloyo to Tokyo telo manyien. Kaluwore gi Oluga piny owacho timo makare mar chwalo kathieth no rang'iny mamalo kendo sechwal negi omenda maromo shillings bilion 3 ma siro chendo mage. Omenda bende ni nitie dwaro mar keto omenda maromo ne chendo mag thieth mag nyithindo kod joma mine. So we are very keen to make sure that, number one, the transition is smooth and that we continue with excellence, but also we improve it to get to the status of the national level. A national level means that you start looking at national issues. We look at the disease profile in the region, the catchment. We look at how to design the services in this facility. This year we have allocated 3 billion to this facility. They have already received their grant for the last 2 months, and we are looking at how best to position this money to do those things that I am talking about. So that's really why we are here, and we are also grateful for the county government in terms of the cooperation in this transition. We are grateful for the community, the larger community that is supporting us and giving a lot of encouragement in terms of how this facility should be run. Jotelo mag siasa mawuok kadhood nam chumbi okawo piny owacho mondo mi otieki ywaruok mar lowo mogo tach e gwengego kapok weche okalo tong'. Jotelo gi mane loso e kinde nyasi mar golo oboke mag lowo, nyasi ma bende ne oyore kod jatend migawo mar weche mwandu manie bolo Ali Hassan Joho kaachiel gi gavana Abdul Samad Sharif Nassir kendo jotelo mamoko ywak ni achude mayako lowo mag jopiny ng'eny ahinya alwora ma Nam Lolwe Nam Chumbi kendo maendi e kinde manyaka koro rit ratiro mag jopiny e lopegi. Ali Mahaba kwa sasa nakuita. Hizi kelele nyingine nyingi za makabila na ukabila na mambo ya kuchocheana, naomba watu wakija msiwasikize. Mambo ni kwa mipango na mipango yanatoa mazao, na leo tunaona mazao, watu wanachukua title deed. Bwenyenye yoyote, serikali ni jukumu lake kusikizana na huyo bwenyenye, amalizane naye, awapimie watu wetu wa Jomvu na Mombasa kwa jumla ili waweze kupata mahati yao ya kumiliki ardhi. Nia yangu ikifika mwaka 2027 kwa uchache zaidi zile zitakazoweza kufanywa na serikali ya kaunti ya Mombasa zisipungue title deed 30,000. Kando na zile tutakazoweza kufanya kwa ushirikiano wa President William Samoei Ruto tukishirikiana na Waziri Hassan Ali Joho, tutaweza kuongeza zaidi. Hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena, lakini na nyinyi pia msivamie ovyo ovyo. Msivamie. Wale ambao wako halali tutawachunga, wale wa haramu shauri yao. Tuelewane. Moko kuom mond liete kaunti ma Migori onyiso mor margi kaluwore kod sir ma giyudo kokalo kuom riwruok mar Raymond Omolo Foundation. Sir mag Laktar Raymond Omolo gilero ni konyo weche mag gero ute ne mond liete, chiwo gige ot e kind mamoko kaka yor bero ngimagi ne jok ma yutogi tin. Jata chenro Peter Alice Ogendo telo ni chenro no medo geto chiwo geno kendo loko ngima Uganda. Widows Empowerment Program ok deal gi wach ot kende. Wach mar gero ot wuok mana as per request mar member. Widows Empowerment Program gik motimo ng'eny. Iwinjo ka wacho kanyo nche wamiyo gi kombe makonyo gi timo gikgi.
nche omigi pesa magitiyo go e table bankings. Nitiere activity madhi Tom Mboya University mar puonjo nyithindo Widows Empowerment Program. Kineno kwa biro kawa choko biro nyagi fruit seedlings. Magi gin gik manyalo konyogi e yore mag chiemo, mag loso chiemo, mag pidho gigo eko to gine wacha gipidho yiende go eko mbeleni kucho gibro yudo gik moko fruits. Gimotimo kendo Widows Empowerment Program wapuonjogi, waketoga puonjruok mar puonjo mond liete kata mond ruodhigi yore mag dak, yore mag ginyalo tiyo gi omenda, kaka ginyalo bet e kindgi, nikech most of them yudo kaniga kendgi, sama en kende ten gi paro mang'eny. Wachako group moro mar widows. Group mar widows no wasebede madhi higa 2 to nyiche ne wayiero mama moro kane jatelo wuoyo kodwa mane ugedni kendo jotelo go setimonwa maber manyiche gikelonwa kombe kendo ne gimiyowa pesa mwatimo go table banking. Wago erokamano ahinya ne jotelo gimetimonwa kamano kendo wan kodgi walamo ne gi Nyasaye. Higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny, moko kuom jopur yango ni sekta mapur niang' oseyudo lokruoge mararieya moting'o chulo jopur e wang' sa, miyogi mbele nengo molwar kod chenro kod chiro board matayo sekta no. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, jopur niango gi jotendgi hingo ber magiseneno achiedh nade mowinjore rangi malong'o ka achiel gi geno kod lek magin go ne sekta mar pur maniang'. Kuom kinde, jopur niang' mawuok Kimbo mar Kenya osebedo kakalo e midhiero mogoyo tach kinde mokalo kamoting'o chudo mane lew kendo manyap kod podho mag kembe mag rego niang'. Kata kamano, piny owacho mar William Ruto sani koro moko kuom jopur yango ni oseloko sigana no e bwo higni 3 kende mar tende. Chiro board matayo yore puro niang' Kenya Sugar Board, jopur lero ni en achiel kuom okenge mongirore e kelo lokruok e telo mokwongo e sekta mar sukari e kind kelo hola moyweyo ne jopur niang' kod medo kothe manyasani mag niang'. Sugar Act now obiro gi benefits mang'eny ne japur mar niang'. Japur koro sani ok bi pura niang' to tere factory kokia ni biro chule karak. Sani kibeto niang' itere factory 7 days ibro yudo pesa ni back. Mamano nyalo miyo japur koro yud kaka budget gi pesa neni kata ka kotero go nyithindo school. Wach Kenya Sugar Board ni no se chando wakata gi sirikal ma chien kacha to nyocho tamore kaka gini timre, but sirikal Ruto to koro dugo Kenya Sugar Board. Wabro yudo varieties manyien machiek gi higa achiel kende. Asepur kuom higni moingo 20. Wago erokamano ne sirikal kuom kelonwa this sugar development levy fund. Fund ni bro support our farmers bro yudo pes loan magi bro puro go, miyo consistency and efficiency in terms of weche mag puro niang' bro bedo maber. Wadwoko erokamano ne sirikal kuom kete chik ni japur biro bedo mana gi apex body achiel kende motelo negi kaka jopur, ok kaka chon en mabwa bwenyenye ni munyoche chandowa. Jotend jopur niang' bende yot osekelo negi lokruok mararieya ka keyo margi osemedore nyadidek. Giwacho ni kata mana kembe rego niang' bende tinde rego sukari mathoth mamoko ibichak tero APM e chirni mag pinje maoko komesa gima giyango ni ne pok otimore kata matin. Ndalo machon jopur niang' nok yud fertilizer no ne miyo mana joma puro gik michamo. Omiyo gisane wang'eyo ne jopur niang' koro yudo fertilizer ma beche gore piny koa 7,000 nyaka 2,500 bag mar 50, kendo ma nyomiyo gisane keyo mar niang' nyodhi malo kabisa, ma kata sane sukari manyocha ne jo Kenya oyudo higa mokalo no kadho chiemo sukari mwa onego bene jo Kenya chamo gi tan metric 4,000 makoro nyowa ikore ne mondo wachak export bende sukari bende kaka jo Kenya. To eketo kembe e lwet ji giwegi osebed ka ikwedo gi moko kuom jokanyo kata kamano moko to sire kaka ondamo makare madhi kelo lokruok e yuto kod lwasi mar pur niang' pacho ka. Aka waneno ka leasing ni ochakore, wan ok waneno ka gimoro nitiere marach ka. Wan wakwayo ni ng'amo mi tich, momi kambi,
Oriemb kambino e yo makare kendo ket kambino to the standard mar COMESA ma kambi achiel mar niang'ni ogol ethanol, ogolo pepper, ogol fertilizer, ogol cogeneration mondo pur niang'ni japur oyud pesa mang'eny kotero tan achiel. Machiegni ka higa ni pok orumo dwe mar 11 or 12 His Excellency the President dhi biro e Nyanza ka to moloyo e Central Catchment Area ka mondo launch bonus mar jopur niang' mokwongo kendo maeri dwani jopur niang' oikre kendo pur niang' mang'eny. Ewi mano, kopogore gi chudo kod keyo, jopur gi wacho ni pur niang' sani yudo chia kod ndhadho, kendo sani range kaka achiel kuom kothe makelo yuto ne piny Kenya, mana kaka majan kod kahawa. Kendo miyo wan wa support His Excellency the President nikech ovalu kendo recognize sugar industry kaka achiel kuom cash crop ma is recognized e piny Kenya kaka chai to gi kahawa. Kata kamano pod giywago midhiero kaka rach mag apeyni kod wang' mag puothe niang' apoya. Gikwayo piny owacho mondo omigi okumba manyalo geng'o negi lal maginyalo yudo kuom masira makamago kendo mondo olosnegi apeyni. Being farming and business, wakwayo mondo an insurance farm moro bed in place mondo kony jopur koro kik gidhi asara mar wito giegi mag ohala magiti. Feeder roads war richo kabisa nikech niang' ipuro kuond ma swampy, kuond ma kuondge manyalo golo niang' maber. Nego bed ni joma are responsible nego come in to konyowa loso yore. Gin much more important than any other thing because one gi raw material and you cannot access it. E sama jatend piny William Ruto ikore mar biro keto e tim kendo biro sidho chenro mar chudo ne jopur mondo gichak yudo omenda mabalang' kata bonuses giko higani, jopur ni kod geno mar biro yudo keyo mabup pachoka ka giwacho ni telo makare kod sir mar sirikal biro miyo piny Kenya neno mit pur niang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Koromogi iko mar wuon jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wah en mano ma dhi nyime kendo achiel kachiel wadhi e gwenge ma Kikuyu mondo miwane to chenro machal kama dhi nade gi sani. Jatend kweth mano ke od bura Junet Losom. So in the evening when I went home, I listened, I thought over that matter. I realized he also told me in a very nice diplomatic manner that going forward, nitakuwa mtu yake mkono. But he didn't say it like that. He told me, now I'm going to be the leader of the broad-based in parliament, wewe utafanya kazi yangu ya mkono hapa chini. Nikafikiria, I'm the minority leader. How can I be? Then I remember the words of Winston Churchill in the bed, which says that 1 hour in government is better than a day in opposition. Nikaambia yeye. The following day I came to see him in parliament. I told him, leader, sasa mimi ndio mtu ya mkono, walete maneno hapa vile tutaangalia hii maneno ya nchi tutaendelea pamoja. That is how close we are and that's how we interact every day. So Your Excellency, in conclusion, I want to thank him for leading us very well in parliament. You know, Your Excellency, the last formation of opposition in this country is us. Mimi ni mtu ya opposition. Lakini siku hizi juu nimeona syllabus imekimbia haraka sana. And you know we are major stakeholders in opposition. We have not even handed over properly. But syllabus inakimbia. Unajua wakati yetu kama next year December ndio tunafungua maneno ya matusi. Next year December. Sio sahi. 1 year to the election ndio tunafungua hii mlango ya matusi. Hii naona sasa imefunguliwa mapema. Mimi naona hii syllabus paka watu kai Jalup jatend piny Laktar Joyce Kithure ojiwo jo Kenya mondo pidh yiende mag neno ni girito alwora ne lokruok machal mar kor lwasi. Kaluwore kod lokruok mar kor lwasi kelo luoro gima koro inyalo geng' kod pidho yiende kendo neno ni gidongo makare. Wechegi ne owacho e kinde mane gipogo kothe mag yien e gwenge ma Kathwana, kaunti ma Tharaka Nithi. That today's initiative aligns perfectly with the Save Communities Project, a program designed to tackle environmental and social challenges through science, innovation, and technology. These fruit trees represent a shift from sustainable and climate-smart agriculture
They require less intensive care than traditional crops. They are drought resistant, and they provide stable source of food and income. This is about working smarter and not just harder. Ne en mor miel chiemo kod mathe nyasi manobagi giriruok joluo midendo ni onagi makisauni kuma ne giside yanga riruogno kae ne gikoni maino margi gidwa kete siro onagi giwegi mane ni giwuotho wang' achiel kendo chogo chenro mopogore opogore mageteo gi kako ganda. Pisa e board mar chenro mag Nam Joab Tumbo mana achiel kuom welo mogwel ne okoni onagi onego sum kit ogeni mamoko korka weche mag ohala mok mana biro kanyakla e weche mag siasa, siro weche mag somo e kind oganda onagi jolo jogo maonge kod nyalo kod loso gi duol achiel gikoni gin mana mokuom ajenda magi. Ne en mor miel chiemo kod math e nyasi mane obagi gi riwruog joluo midendo ni onagi makisauni kuma ne gisidhe ayanga riwruogno. Kae ne gikoni maino gidwa keto e siro onagi giwegi mar neno ni giwuotho wang' achiel kendo chugo chenro mopogore mageto tegogi kaka oganda. Lengo mar grubwa ni wadwaro umoja mag jowa ma joluo man Mombasa kae. En riwruok mwachako mondo mi wang'e ni wanyalo timo dongruok wan wawegi wawuotho gosiepe gi hera kaka wajoka ng'at achiel ma joluo man Mombasa kae. Wadwaro mondo wager ogandawa, wadwaro mondo wa empower jogewa man piny kaachiel gi man malo mondo mi wariwre to wawuothe gimoro achiel. Ne wan gi paro moro ni ei ogandawa ma Kisauni kae wanyalo yudo maendeleo moro kata mana gero girwa moro maduong' manyalo miwa income mondo konywa kaka oganda ma Kisauni kendo kony kata minewa magin widowers ma wang'eyo widows and widowers mondo ka kiny waromo to sama wanyiero to gibende ginyiero. Apisa e board mar chenro mag Nam Joab Tumbo mane en achiel kuom welo mogwel ne okoni onagi onego sum kit ogendini mamoko korka weche mag ohala ma ok mana biro kanyakla e kinde mag siasa. Omiyo wan joluo kwayo mara maduong' en ni waherre uru kaka joluo, waluorre uru, to mogik wagerre uru. Kendo wang'eyo ni odhi bedo riwruok madhi riwo joluo te ei Mombasa ka kendo dhi miyo joluo ng'eyo ni kare ok siasa kende manyalo riwowa to kata development manyalo miyo joluo obedie kata kod benki margi maginyalo yude hola ma giyude kaka ginyalo puonjo nyithindo, giyud kaka ginyalo yudo lope, giyud kaka ginyalo gede ei Mombasa ka. Wabiro kama wagere wan wawegi to watingi wan wawegi wakonyi wan wawegi to kwa riwruok kaka ji ng'at achiel e ka nyalo timo gik moro achiel to kwa kito pogruok Mombasa bor ne onge wat ng'ato to kwa riwruok kaka gimoro achiel kama e bade miyo lang konyo ko mayot. Siro weche mag somo e kind oganda onagi jolo jogo maonge kod nyalo kod loso gi duol achiel gin mana moko kuom ajenda ma gin godo e riwruogni. Gisesolo nyaka pesa moromogi masani gidwa timo gimoro ni table banking madwa empower jowa matindo mok nyal konyore gi wegi. Koro burani oketo hola motenge magidwa ng'iyogo ni ratich ogandawa ma ok nyalo dak e ngima masani giting'o malo. Mondo ka kiny kata e age marwa odhi mbele to wabed ni wanyalo mako nyithiwagi kendo wanyalo kawo kata mana sani jomiluongo ni Gen Zs gi mondo wamigi leadership forward ka wabende koro wanyalo bet chien to waguide gi mondo gimed tero wa mabor kaka oganda ma Kisauni. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny Ethiopia nyocho sidha yanga yao maduong' mogik e Afrika, yao ma biro thelo teko stima mar rang'iny mamalo. Tende Ethiopia ipuoyo kuom okang' ma kamano mar nyaka jopiny giwegi bende ne osolo mar jiwe gedo mare. Jafwambo marwa Eric Ounda nyiso matut ewi wachno. Yauno ma idendo ni The Grand Ethiopian Renaissance Dam GAD ne ochak gedo mare kod jatend pinyno machon Meles Zenawi dwe mar Ang'wen higa mar 2011. Kindego mohewo dhano 25,000 ne onywako lwedo e gedono. Zenawi bang'e ne onindo e higa mar 2012 kendo weyo ka chenrono dhi nyime. Gi tut maromo mita 170 kata fut maromo 550 kod lach mar kilomita 2 e wi aora ma Blue Nile. Yauno ting'o pi maler maromo cubic mita bilion 74 kendo ogolo stima maromo megawatts 5,150
Mano teko moingo nyadiriyo teko ma piny Kenya golo. Chenro no mar keyo stima bende en achiel kuom chenro 20 malach ei Afrika. Kaluwore gi bad migawo mar stima, thith mar teko stima e piny Kenya ne omedore nyaka megawatt 3,243 tarik 10 dwe mar 10 higa mar 2024. Bende jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni piny Kenya biro donjo e winjruok mar golo teko stima e piny Ethiopia. Yaw mar The Great Ethiopian Renaissance Dam ne oger gi pesa ma osol kod jopiny, kendo onge hola mane okwa kowuok e bengi mar piny, World Bank kata IMF. Mae opogore gi thoth pinje Afrika ma osebedo ka kawo hola mang'enyne lal e kuo ka ok ochopo dwaro makelo dongruok, kendo jopiny dong gi ngima matek mar chulo hola e yor golo osuru mapek. The fact that you have raised $5 billion without debt, without borrowing, without support from others, makes us believe that indeed Africa can take charge of its own destiny. We can emancipate our people from debt, from begging across borders. Gedo mar yawno nochamo $5 bilion ma en siling bilion 6,460 omenda ma Kenya. Omenda go ne ogol gi bede migepe mag piny owacho ka e kind higa mar 2023 gi higa 2024. Jopiny ma Ethiopia ne osolo $21 million ma en silings bilion 2.5 omenda ma Kenya. Bende jo Ethiopia ma odak e pinje maoko kata diaspora ne osolo $10 million kind higa mar 2022 kod higa mar 2024. Kata kamano, tok yaw ayanga yawno, lweny jimbore e kind piny Ethiopia kaachiel kod Egypt gi Sudan. Mae kaluwore ni piny Egypt mantie kod kwan ji moheo milion 100 osebedo gi nok mar koth, kendo atamalo 97 mar pi magitiyo godo wuok e aora ma Nile. Bedo ni yaw mar The Great Ethiopian Renaissance Dam ipong'o gi pi maromo cubic mita bilion 74 ka wuok e aora ma Nile, miyo pinje ariyogo magin Sudan kod Egypt nigi luoro ni gibiro bedo kod nok mar pi e kinde mabiro. Kata kamano, jotelo omedo kwayo kwe ka giwacho ni yawno biro konyo pinje duto ma Afrika. As the chairperson of the African Union Commission, it's also my duty to echo Egypt and Sudan's concerns with regards to the unimpeded flow of the Nile water. His Excellency Prime Minister Abiy reassured everybody in his statement, and he said, this dam is not meant to harm anyone. The path to peace and prosperity lies in working together, not division. Bende jopiny mopogre e mbui omedo ler ni lwenyno en lweny ma ichwalo gi jogo ma ok dwar ber ne pinje Afrika, kendo piny Sudan kaachiel kod Egypt nyaka dog chien. The enemies of Africa are regrouping. They want to start another major proxy war right in Africa. When you look at regions like Kashmir region, the fight there is not just about the territory, but it is about the fact that 3 major rivers have their origins in the Kashmir region. Hence, that decades-old conflict between Pakistan and India. So here in Africa, they are going to use the Nile River to start another conflict, and it will, on the surface of it, appear like a conflict between Ethiopia and Egypt, but in reality, it's going to be a proxy war. Kaluwore gi lipot mane ogol kod bengi mar piny World Bank tarik 9 dweni mar 9, kuom dhano milion 600 mawuok Afrika, kuonda tamalo 40 kalo e nok mar stima. Pinje ma Afrika maidore e milambo mar Sahara okawo kuonda tamalo 85 mar jodak mag piny mangima ma ok yud teko stima. Pinje Afrika medo chiyo e yor dongruok ka piny Democratic Republic of Congo ma bende lweny osebedo kosaso, osebedo ka dhi nyime gi gero yaw ma ka orumo to biro bedo dag keyo stima maduong' mogik e piny mangima. Yawno ma bende idendo ni The Grand Inga Dam wachore ni biro golo teko mantie e kind gigahertz 40 nyaka 70. E kinde ma lweny dhi nyime e thoth pinje mag Afrika,
Wayo nitie mondo pinje oti kanyakla mar tieko dhier. Eric Ounda, Ramogi TV. Erokamano Eric Ounda, imiyo alal kendo pacha duto bete weche mag gedo mag yawo. Warito neno wadhi yweyo wadugo tok thuolo matin gi weche mag tuke. Turquoise waters